Madonjo ne weche mag tuke ni tuke mag sikunde sekondari tam mokwongo chakore ayanga e kaunti ma Kisumo ka jaloch mokalo tuke mag kapu mag yawuoyi gi nyiri chako gi loch tuke gi mokwongo mana kaka jafwambo marwa mar tuke James Opondo lero tim yawuoyi mar St Mary's Yala bende noyudo loch margi mokwongo e tuke mag rugby. Rugby jotugo 15 koni gi koni e gwenge ma Nyanza. St Mary's Yala oloyo joloch tuke gi higa mar 2024 All Saints Embu e tukgi mokwongo mar group points 10-8 tugo mane obagi e alap ma Jomo Kenyatta Stadium Mamboleo. Yala noloyo try margi mokwongo e dakika mar 30 mokwongo kendo tero tugo e yweyo ka gin nyime. Tok jotugo kiyweyo All Saints noloyo try margi mokwongo kendo medo picha choma mane otero points margi nyaka 8. Kata kamano Yala ne ojiwo tugo kendo loyo try machielo mana kudong dakika machok to tugo rumo. As I always say, we are here. The whole teams are good from all the regionals. I think now we go back to our books and we know how to win the 2 games that are remaining because we are group on 4. We see against Kwale and Upper Hill. We have narrowly won against All Saints. The game was intense. I psyched the boys. They did their best with the technical bench. The advice we gave them. At first we started with a lot on, but for now, second half, we managed the boys. Etuke mag okapu joloch mokalo etuke mag nyiri Butere no chako gi loch tukgi mokwongo tok loyo Olympics points 45 kuom 34. Butere no loyo e kwata mokwongo gi mar 2 points 10 kuom 7 gi points 10 kuom 9 kaluore. Tok jotugo kiyweyo Butere no loko tanga kendo loyo Olympics points 20 kuom 9 e kwata mar 3 kapok loyo kwata mogik points 9 kuom 5. It's good first quarter, second quarter, then somewhere along the way I think we dropped the intensity. And considering we are playing against a very athletic team, and tomorrow I know equally St. Bridget's they are very athletic, so we really need to adjust on that. So if we can get our inbounding well tomorrow under pressure and we get our transition well, I think we'll be good to go. Tuke gi mag sikunde sekondar tam mokwongo noyudo sir kowuok kuom kambi chaka mar Brookside Dairy ka kambino nomiyo gi omenda maromo $30 million. Jatend tudruok e kambino Wilson Okongo singo ni kambino pod biro dhi nyime gi siro mich mag nyithindo e sikunde. Chigani nywa kelo kony gi sir mwamiyo nyithindo mar millions 30 mamiyo kakineno gi e pak sani giduto te gin gi uniform achiel. Koro wan kaka Brookside magi mosetimo sani moloyo higni 23 higa masani kendo wamiyo kawuono nyithindo promise ni pod wadhi medo konyogi kata mwaka manyien ng'eyo ni sikundewa okuza talanta margi e various sporting disciplines. Team mar Laser Hill gi Butere Girls biro ng'ado tiko mar donjo e finals ponono ne gi loyo tuke gi Makiny. Tok team mar yowuoyi ma Vihiga thichoko e tuke mag kor gwenge, tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni biro bedo gi jaloch manyien kinde ma tuke mag sikunde sekondar ochakore ayanga e kaunti ma Kisumu. James Opondo, Ramogi TV, Kisumu. Timbe mag Kenya mag jok mamine mag Kenya Pipeline